broad based. To gik matimre gi ka en gima ber be puoyo nikech sirikal be sama timo gima ber to nyaka bi wuog mi wache niya wan wasira achiel ariyo adek nikech sirikal ni gima nowacho waneno kotiyo maber kae to kama be ok ti maber to wacho niya kae to nitiere remo manitie to remo ni be sirikal nyaka nikech an kadok ne japiny to japiny penja niya sami wacho ni ine sirikal no to sirikal no wacho ni tim achiel ariyo adek dak sirikal timnwa to kama intiere no be ineno ka sirikal timo kako timang'o onego tim koro miyo konyisi ni ka ine broad based to koro iumo wang'i kabisa ma in koro wacho mana ni ber ber makata in koro jabathini ndo kech wacho mana ni ber wane broad based koro ka emineno ka ntiere tung manitiere ODM kech aparo ni ODM struggle for identity gima gintiere sani nikech tielo achiel nitiere sirikal tielo machielo ni oko koro gitemo ng'iyo ni to makoro tiendowa ni oko ni ka ng'awacho ni sirikal rach to tienda mani iye ni ong'ado oko ka ng'awacho ni sirikal ber tielo mani e opposition ni botima ng'owa ong'ado oko koro kanye miyudo ka koro ODM nitiere kama rach ahinya nikech nitiere kaka ODM ne opposition itself kaka political party nitiere gik manong'ego to mani ngeni wasebet ko wacho pile kan injo kata ko wacho pile ni elections mantiere mabiro ga gin political parties gin ga special purpose vehicles ok gin ndio ideology no gi manifesto to nie kalatas to koni to said in fact the moment ma political party okoido loch mane kaka pane gi kauga gino to gi kano gichako gi revive after 5 years koro sirikal manitiere emaji tengiyo ga ni to manifesto ni manowacho ni ang'o manowacho sani ngeni conversation ma wantiere go ni Kenya Kwanza no promise 9 point agenda gi ang'o ma Kenya Kwanza ose implement e gigi poka winjo ka ji wacho ni ODM no wacho kamae to kuonde ni kata ka wane broad based ere kaka gi advice Kenya Kwanza mondo sieve gik mane ODM nitiere godo gi Kenya Kwanza mondo mi japiny manitie nikech koro wane broad based japiny manitie mane nigi geno kuom ODM cha ang'o magidhi magiyudo nikech asewinjo ka leaders mag ODM wacho niya ni kama koro wachope ni gik mane wasingo ne japiny mira gik ma jo Kenya Kwanza timo ng'owa timo koro mane makoro kaka in leader mondo convince japiny tinyise ni an gimomiya support sirikal nikech gik mane wadwa timo kaka wan chama mar ODM gik ma sirikal timo sani gik mane wadwa timo koro wasiro sirikal mondo timnwa giko but ing'eni sani gima wuok ka wajumbe mag ODM gi leaders mag ODM wuoyo ineno ka gin selfish interest ng'ato ka ng'ato gore nikech ong'iyo ni sama wuoyo no katieko wuoyo makao sima wacho ni winjo kaka wuoyo to nitiere kaka en be benefit noti mang'owa obet itemo wacho nang'o Nyarawila gino kodona Niketo wacho do Nyarawila gine winjo maler iwinjo maler okanuora okanuora nikech kata an be kama ntiere ni kaka jafwamba be ntiere gik manyalo wacho makango gochna ta wacho mabeni dong ni winjo kaka nasiro nikech apuonjo japiny koro mujumbe be samo mako microphone ka wuoyo ing'eni wacho ga pile ni politics is about interest. Samine no ka interest wa converge to mesa ni wobu wuoye mo winjire wate. Samoro interest mar mheshimiwa Piwanda mheshimiwa Malego Usonga en yarondara mawuok Luanda kidhi Siaya. To oseng'e maber ni interest no nyalo mana yudo kopako maber mo wacho ni kama wantiere history has been made. Kopaka ng'o maber. Victor ubike pogini. Adwa ni bonyo bika poka mi thuolo gavana ibe mi achunge komne madhi kabisa. Mano une muwacho an mano kawacho ana se wacho maber ni siasa iko gi parables koro ka goyo titiko gi wiye ni tawacho nang'o but the truth is onge ng'at mamanyo ga loch ni omanyo loch ni to interest mar japiny mokwongo ong'iyo mare kwanza kawuono ji dhuma na gi ngeche ka okang'eyo gimipenjo nyaranyao mondo aduoki wach karatandi dwaro ang'o cha Nyarawila ne temo kelo wach moro kanisa moro ka wang' wuoyo kamano komiye tur fuong to wang' wache koni ng'acha no wuoyo maber kuomi